Ywaruok pod dhi nyime od bura ma kaunti ma Nyamira tok spika manothich oko Enock Okero lando chungo romo kod chenro mag od burano. Komachielo spika ma kaunti no Yor Kojolo Thaddeus Nyabaro kod MCAs mamoko pod dhi nyime kod romo e od bura ma Nyamira ka gimedo mako chung' ni Nyabaro noyier kaluwore gi chike. Gwandruok e od bura ma Nyamira osebedo ka dhi nyime kuom thuolo madirom dwe achiel tok thicho oko Enock Okero kaka spika mar od burano. Kata kamano, Okero kaachiel gi jogo masire osebedo ka romo tenge tok doho chungo chenro makama. Bunge ni moja. Kuna bunge moja yenye iko na furugu na kuna bunge moja alari ya kujadili miswada ya serikali. Sasa hivi vile tunavyoongea hapa tumepitisha miswada mingi kukiendelea na rabsha mingi katika headquarters yetu. Spika mar od bura ma Nyamira Yor Kojolo Thaddeus Nyabaro manoyier tok chenro mathicho oko Okero omako chung'ni noyiere kendo ene telo kaluwore gi chik. Tuko na bunge moja na bunge moja hiyo ni bunge ya Nyamira. Hizi zingine ambazo unasikia wanafanya pale nje si harari, ile ni kukiuka sheria. Bunge ni hili vile mumeona na tuchapitisha. We have not passed any resolution to have mashinani parazas. Nyabaro kod MCAs masire bende osebedo ka romo e od bura ma Nyamira, gino machuno Okero kod MCAs masire mondo omi orom kuonde mamoko. Those bunge mashinani parazas should be taken, action should be taken against them, and the punishment should be seen the hardest time, Mr. Speaker. Mr. Speaker, sir, it's about time we get a chance to vet, interview, the replacements to the board who can be accountable to this house. I stand so far, Mr. Speaker. Thank you. Chal makama koro chuno ni romo ka romo bedo kod ranyisi chumteko mare mar od bura. It's only one mess and it is this one. And the person who is the custodian, it is the chief sergeant at arm of the county assembly. Tuko na mess mbili. Na mess mahali speaker ako, hiyo mess ndio iko halali. Hatuna kiwango yenye imewekwa vile mess inastahili kukua. Kocho posani, oganda kod jodak ma Nyamira rito gi liyo kapo nono romo kod chenro mag od bura biro dhi nyime kaka owinjore koso oyo. Tumefunga leo katika ile jina wanaita kwa kimombo sindae. Hiyo sindae haina kiwango ya siku hilo bunge litakuwa limefunjwa. Bunge likiwa limefungwa zaidi ya siku 90, hiyo bunge itakuwa imefunjwa kabisa na watu watakuwa wameenda kwa uchaguzi tena. Mimi niko tayari. Ikiwa tumeshindwa kazi kama waheshimiwa wa Nyamira, wacha